large anyuola kantiri family at large. From there wabromio Kudho Primary School Fraternity akwayo ni school really and very sure ni ungi wende ma duer mondo mi ukogo jo klasu presentations wabro mi time moromo nekeche mondo mi gimi osiepegi kop mowinjore. From there wabro dhi a groups koro groups ubed ready. Groups wabro chako gi Central Kasarani ubed ready kwa kadho muga kwa kadho twakadho okwadwani kothogowa odichieng' makawuono mwamiyo nyithindo gi nyasi mogik mar kopo kwa chako gi Central Kasarani wabro dhi Awaya. From Awaya wabro dhi Amani. From Amani wabro dhi Team Kushona Mabodis. From there wabro tieko gi Jo Kogalo. From Kogalo wabro dhi anyuola mar ot mar Felix. Koro please ka Felix osabet kuyena warito mondo Felix obedi please ng'ama kode machiegni. Lendo machielo ma wan go ni ka waluongi yudo thuolo mar timo neno ka to kik iluong kendo ng'ama chielo ni awuotho gi kia ng'ane ne pok owuoyo chubia ne mbele ka wan kod security kitimo mano ok biye ne ochung' kama obede no neno ichiwo mana kaka program dhi kik ji ng'eny koro koluongi to ti mana gi thuolo no mar represent joma ni wuotho go. Atito karibu. Yes, warito Felix. Warito Felix ng'ama kode machiegni. Erokamano MC Joash Muga Kamuga. Iwacho ni wadhi nyime mondo mi kik koth gowa odiochieng' makawuono kae. Wan gi thuolo mar osiepe. Osiepe wan gi thuolo mar osiepe. Osiepe debed ni in osiep nyithindogi kata nego kodgi mpira dier mar wacho gimoro kuomgi wami thuolo mondo mi ikaw iwach ming'eyo kata kaka no udhach kodgi sechegi. Osiepe, friends, un mwachako kodu. Time in mar osiepe. Kwa kalo kar osiepe kanyo. One code colleagues. But wachako kod friends. Ka in osiep od Felix, in osiep od mama malo kacha cha, ma thuolo mwamiyo. Kanisa goe uru moro kwa timo confirmation moro kama tin kikwa bed dala inya.
anytime you can come from now. Then if you are ready, I'll give you time. Asante sana. We've consulted, and Walimu, allow me to give the students nafasi huu kama wakona ka presentation ka wimbo, ama kama kuna rafiki ya moja ya hao vijana angependa kuongea, tafadhali. Wakwayo ngamani gi kijana Martin Mawuod Fellow, tafadhali okwayo mondo mi ikel nyathi machiegni kode kai. Moga, proceed. Karibu sana. Wacha kwa lando lendo moro ni kawa luongo mondo ibi tini neno ni ang' ni bi bang'e. Bang'e no thuolo ngang' onge. Samo mi thuolo ni ema riri. Warwako jo Kanegi Felix. Jo Kanegi Felix ema wachno wachak go kamoro moro mauntie. Jo Kanegi Felix. Jo Kanegi Felix, unmoro kuka, uyo enena matin kapuoyo. Erokamano jaduong'. Ne jodolo matayo nyasi makawuono, Felix Mokewa gi joode moyudo lit mobro ywago, jokanyakwar mantie ka te, amosu duto ni oyawre uru. Oyawre uru kendo. An ma awuoyo kane, Felix en nyakwara. Koro kaendi wan jokano ahero kakola. Watimonu mos ahinya kuom gimotimore kawuono ka. Nikech sachuok ok wabi bo gi weche mang'eny nikech kano ng'eny. Awacho mana niya, en kuyo makende mowakele dalani. Ne nyaminwa to gokewa ma en Felix gi monde. Kano man ka chung'urane mondo jo kanyakwaro neu, moko tapano oseringo dhi kiwanja kocha. Mago kano kochakore ka ahero nyaka Imbo. Kech wan wake nyaka Kajulu. Omiyo bedu penjo thurwa. Abro miyo wuoyi maduong' ni mondo wachie matin kuom
nyithi ner mare, ogone ner mare mos. Ogone nyathi nyamin gi mos. Kamano jaduong', miya thuolo makare. Aluongo ni Charles Otieno Yogo. Tan ma nyathi nyamera Otis mayuto nyithinde 4 gi. En gima lit ahinya ne gima otimore ni. To gima ber na kabisa niya, jodala oriewre ka maber kabisa mokonyowa kelo nyithindwa gi nyaka dala ka makoro dhi komo gi sani. Koro akwayo ni Felix ibed gi kwe kabisa, iwinja, ibed gi wasiwasi, Nyasaye biro medi machielo mopogore gi mago. Thank you. Erokamano. Erokamano jokanegi Felix. Kuom wach machuok kamano. Wadwa wadhi gi utaratibu ni kaka wadhi ni. Apa ni nyisa mondo aluong school korka biology tang' ni chiw thuolo baadaye. Koro school ma en thuolo maru, wadwa watieka kabisa. So ng'ama ne kanisa familia wede kod osiepe amoso kweuru. Amjambo. Mimi naitwa Eric Kairo. Nawakilisha shule ya Kudho Primary and Junior School. So we have a group here where the departed souls were learning. So we are going to have one presentation. Then we shall also read the eulogy. Then later on, the head teacher, together with other staff members, will take the program. Karibuni sana. Rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Mali hapa sikutaka, hili niheshimiwe, na yani kutema shaka sawa sawa na wewe. Mali hapa sikutaka, hili niheshimiwe, na yani kutema shaka sawa sawa na wewe. Pamoja na wewe, heri ni kutema shaka sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Asanteni sana. Erokamano, koro orwak jopuonj. Jopuonj ma kudho, ma en thuolo maru, ni wakati wenyu. Wanyalo miyo the class teachers ama wanyalo chako gi class rep, kaseche moko wanyalo bedo gi wach, and then wabro luongo the head of institution bang'e kang watieko gi school. Koro any teacher, the class teacher, erokamano mwalimu. Moga wabro proceed. Gidhi tieko kamoro achiel ka the head of institution ne kodgi kamoro achiel. Wadhi mbele kendo wane family, the family at large. Family at large aparo ni wan gi in-laws, nyiwende, mere, gi mamoko kata osiepe kuonde ma Felix joode ae kata joodgi ma odgi wuongi ae. Thuolo ni maru to dagomb mondo wachak gi the in-laws from erokamano. Satimo consultation. Dagom mondo mi wachak gi jood Felix korgi mama Selin. Kagin machiegni wami uthuolo ni mondo mi uwach ma ungodo. Joodgi Selin, thuolo ni maru. Mar adwa lando ni please security team is in the charge of the gazebo tent. Please, the church was requesting ni mondo mi wa stop viewing of the bodies. Wa mi kanisa yot emano negi request wa ni mondo mi kik wakil wuotho mang'eny kanyo. Wadhi wabed piny, waboro yudo time mar viewing the bodies ka ang' sano ochopo. Wayudo leaders mopogore opogore. Aparo ni Kizito ibro update kang jatelo odonjo, ibro nyisa kendo wabro recognize presence gi kaka wamedo sudo. Please, it's a request, security team, thank you very much kuom winjowa kendo winjo kwayo mar jo kanisa. Sani ang'ine mana picha kendo waburo yudo time mar neno bodies kaka wamedo sudo. The family mar Selin inyisa ni gionge gidhi attend. Wa luongo kantiere machiegni kapok gidhi attend, the family of inyisa ni jokata oloso gimoro kendo chuno ni jo family ma odhi mondo mi gibilie gimoro olosnwa kocha. Waduogo dala family mar Felix kamoting'o kwar nyithindogi made gomb wacho gimoro ewi nyithindogi. Thuolo ami kata dangi. Koro abro chako gi kwaro kantiere made gomb wacho gimoro. Please,
nafas mari kwarito the family mar in-laws. Please. Erokamano jaduong', wamiyo wuon Felix nafas mondo mi owuo kuom owachie kuom nyikwaye. Wakwayo ni idha malo ka. Bishop erokamano. Kikilonyi wuoche. Nyona gino gi wuoche iboro luoki. Karibu. Ka achung' ka, an iluonga ni Jacob Odhiambo Yowe. An e kwar nyithindogi. Nyithindogi, an man kodgi ka, makata pap muneno ubeteni, ma pawgi manyicha gigoyega mpira. Nyithindogi oweya gi chuny lit kabisa. Nikech nyithindogi nyocha ng'iyogo. Mathin man tung' kocha Hilary no ng'ata maka moko gi otimo gimoro marach, to kanga aseduogo to tie yien kachicha, Hilary biro ira to wabet piny. Hilary no nyo nyisa gik moko te, gik motimore. Koro nyo en ng'ama nyathi ma ohera kabisa. Koro tho to mawa. Kadok e tho mar nyithindogi chieng' Jumapil ma koro githoeni, ne an kodgi gokinyi. Ma wuok kanyo gokinyi, gimoro saa 4, wadhi kodgi mwalo e puodho kamoro ka. Ma dhi ma tong'o rabolo, wakunyo rabuon go muogo, wakete wheelbarrow. Ma gikonya dhiro mwachopo nyaka ka. Awe nyithindogo koduogo go mpira ka chieng'no. Koromo saa 7 madhi 8 kama, to dagi oluongo maduong' ni Wayne. Ne nitie rabolo manochiek kanyo, ne wan gi bura mar anyuola. Koro koseluongo Wayne, noluongo Hilary nyathi mathin cha, to kawo rabolo to kone ni dhi mi joweteni ka. Okawo rabolo te koting'o mobiro pogo nyithindogi, jowetegi ka. Gichamo bas gidok mbele gi mpira. Bang'e giwuok gidhi giomo pi, nitie kama gituomoga pi ka kisima. En gi kube miling'o kama tiywayo. Koro ka gisetuomo pi ne gidwa luokore, gikelo pi e dhoodgi kachicha. Gichak giomo pi gite, ma koro giseketo pi luoko. Koro koromo saa 12, to maduong' ne mwaneno, ne an gi bura mar anyuola e tok ot kanyo, ne wabet piny kanyo. Koro burani wabet moromo saa 12:30. Koro Wayne ne mwaneno mogik kuom nyithindogo. Kakalo dier dala ko ng'ado rot kachoche odhi, to dagi onene, mano oyudo ka bura oserumo. Dagi oluonge ni Wayne, bine. To gimoduoko dagi, ni wadhi koni aduogo. Nyathino kaka nodhino ne koduogo. Koro wabe dho omoko ni to nyithindogi odhi kanyo. Kaling' mathin, to nyathi moro malo kachiche, nyathi manyako moro. To yudo nyara mathin machogo bende kan ni e gate kanyo. To kone ni ging'ere ni nyithindo moko biro tuomo pi, to nyithindo moko ni e dho pi ka, taneno ka ginime i pi. Bas nyathini ringo biro luonga. Oyudo ka olo chayo kombe, poka olo madating'a ting'a nakete dhoga ni, to nyathini luonga ni baba bine. Ni nyathini kona ni nyithindo moko donje pi. Kamane kaka nawe chayo no piny kanyo mopukre kanyo go kombe no. Adhi od kijende na gi nitie ot magininde kacha. Ayudo kijana achiel, Fidel. Koro Fidel ni mwaringo wadhi go kuch, to kone min gi nyithindo moko ikonwa nodonje pi. Koro min gi be ringo biro manyo gi koni, wan to warie kumiwacho cha. Kwa dhi to wayudo nyithindo. Wayudo lewni koketi.
lepgi giketo gigonyo maber ma giketo. Koro gima chichowa ni wuoche moro ne nigi wuoche waneno ka lewe wi pi. Koro kwa biro gi nyathi ma Fidel ni ten kako ginene onyumre yie kuno molal kuno aba koro ng'eno maka ni to kose mabo chako lal. Koro kodhi piny to koduogo ni to duogo gi nyathi mathin cha komake lwete. Koro kanyo midhiero nomaka. Koro apenjra ni moko gini kanyo. Koro wachako menyo tagocho ne wuon gi. Agocho ne wuon gi ni wuon Chris. Aluonge na go notice. Otis ringa ne ibi. Biane ka gimoro timre kamarach nang'o. Tako ni nyithindo donje pi. Tawinjo nako ogo wide chiel to giwuok gi joma ne gin go mwalo kucho. Ka gibiro ka to gibe gidonjo ne pi. Koro wachako menyo. Koro wayudo moro moluwo mathin cha. Bas wachako wayudo moro matungni. Wayudo Wayne. Bas wayudo Chris ng'anene. Iluongo ni ma ot mathin ni. Nyingi be kala chieng' no nyingi norwenya nikech gino nomaka matek. Ma kata mathin no ne nyinge notama. Koro gima dawach kanyo onge. To en chenro mar Jehova Nyasaye. Nyasaye ong'eyo gimomiyo gino timore. Aonge mang'eny. Ero kamano. Ero kamano. Ok adwa loso. Awacho gimoro achiel. Ayawo itu kata joma winjo mondo winji. In midwa wuogi mari no imbi wuogo idhi gadi ok wadagi. Kecho iwacho gani kinywa kong'o kimere kongi. Ma kwar dhok lunda ga 4 monindo. To mari miwacho no wacho ok rach. Iwacho gani ya ober ka en bathe to ka en kuomi to badi ok susni ni ero miya. Ero kamano. Ero kamano. Anta aonge gi wach, abiro bedo gi wach e upande wa kanisa. To nyathi ma ochung' batha ni en molowa. Kuom nyithindo wuoyi ma yawuoyi to en mwa kode kaka en pod otin kabisa. Tiende onyuole malo ka. Kawacho no nyuole malo ka to nyaka be ni 76 oyudo kose nyuole. Koro ok otin. An adong' mwalo kucho gin gibiro ka. Ber kabisa. Bur monego nyithindo gi ok wane mwakunye en mar jirani. But gigi kunyo mang'eny e kanyakwachwa ka nikech ka ng'ato dwa tiyo gi lope ok inya tame. Koro mano e wach ji mang'eny ka winjo nyithindo tho e buto giyanyo wa ni tho. Uchamo nyaka nyithindu. Wach malit ahinya ok wan. The day ma nyithindo gi tho na onge matin an ka julu. Tadonja e ot ni. Tigocho na ni nyithindo tho e pi aringa biro ka yudo kosegol achiel. Adek pod odong'. Ne wan gi lit mapok odwarone. But anyalo wacho ni samoro Nyasaye nondiko negi kamano. Koro be adwa kwaya Master of Ceremony uneno kaka piny chal. Koth kik njawa. Nikech ba neno kaka wasewuoyo ni. Ok ma e kwar nyathi. To en mosewuoyo ko ng'ama biro wacho ni ok owuoyo no. En wach ma wendo modwa wacho no. Apani wadong' mna gi goero kamano gi stakeholders partners mokonyowa mondo mi wachop kama wachope ni. Tai modong' wakete lamo. Wadong' mna gi family maduong' ma en mama gi baba monyuolo nyithindo gi. Then we conclude. An mane position mantie kadok bet piny. Tawacho mani ko nyaka wadhi piyo piyo nikech Asante. Everything osewachi. Asante. Sawa sawa. Walando ni kanisa kirwako kandho marachar to kae karu. Waneno jo kandho moko maloko ni kaja kandho moro bede bati ka chunge malo ni nyise ni okone gibed kadhi bed kar kanisa. Nyise no kok idwaro koni. Ok idwaro koni. Jodong' wa nyiroi mago nyikwayo ge mancha kwayo ge gimbe giwinjo mana rem. Da kata deye mag
Wayne, Kelly, Chris kod Hilary mantiere ka abro miyou thuolo ni. Ka gitieko ni to akani mwalimu bando dhi. Erokamano. Kwatieko to wabro duoge kanisa. Band be go mana gospel. Koro wabro miyogi thuolo mar morning friends gi moro achiel ka gibiro kae. Giwero wende mamit gi gik mikudhogo. Koro deye mantiere kae kata Dan, Wayne, Kelly, Chris kod Hilary. Erokamano Bishop. Akwayo kindly wan gi some chairs here. Wanyalo kao kanisa please. Wan gi kombe moko kai mag plastic mapoko bede. Keta kom mar plastic na red carpet. Chiko yeni kawuono. Please kindly wanyalo pick some mondo mi wayud kumwa bete kindly. Kik wayie mondo wachung jogi though no preserve church kae gi ka, lakini kuyiena kikichung, just allow them mondo mi pick chairs mar not occupied gidhi gibede. Kaka magie please. Tie moko man kanyo inyalo kawa ka quite number nikech ang'eni kanisa dhibiro kar rombgi. To kantiere kombe moko kamoro please ma okobede, kindly requesting ni kunyalo ting'o mondo wamed kanisa gin gi space moromo ginyalo keto. Adhi kuom deye Wayne kata the grand mother mag Wayne, Kelly, Chris kod Hilary please. Mowuoyo cha en kwaro. Kaonge to please confirm nani the in-laws ma wuok odgi selling osechopo mondo mi wamigi nafas please. In the meantime, wabro recognize presence mag different church leaders man kai yena mondo mi recognize your presence. Muga. Warwako jo kanisa mora mora ibeje din mane warwaki ka. Waneno jodolo madongo dongo benie dirwa. Warwaku edalaka. En mana ni liel ni uwe tek. Kata komi thuolo dipenye din tadwa wachango. Uwe tek komi neno ka wadwa nwa lunga jito gidwa biro. Jini gimirima. Kuro Kindly ngamano confirm nwani the in-laws or the for lunch please. Confirm with us wamigi nafas nikiti from there what will be a group. Kwatiko group that the brothers, sons, uncles, sisters, and then we will bring in Kudo for eulogy. Then we hand over the microphone back to the church. Wabro kadho kanyo kendo ngwonna kik imakna kar makona to ritai liendi ibi makna. Okwabirito nikech kanisa sakwayo and I'll respect that mondo mi kik wagore noma. Please ka Dan, Wayne, Kelly, Chris, Hilary onge yena mondo mi ago another step. Warwako ot matin mosabiro no please. Ka ot matin osabiro angwami uthuolo okangwarit joma poko biro. Kanisa. Bul. Kanisa.
Erokamano kanisa, erokamano. Erokamano, wabro dhi adhiya kamano mos mos. Ne kanisa nanyuola maka ne welo mamoko amoso no kweuru wan ka kaka jomo biro chung kata biro timo nu mos ewi nyako mar ariyo e dala ka. Koro abiro chiwo thuolo ne achiel kuom deye man ka mondo tim neno on behalf of mine kata moko go biro na samoro fulo nyingi kata fwayo nu. Ne kanisa maler, jo Kristo wede osiepe, wamos we nyingi Ruoth Yesu ni Yesu opaki. Kapok awuoyo nitie ner Kelly. Agombo ni ka en gi wach moro matin to wachi kuom nyathi nyamin mare e kawuo. Amoso jo kanisa no kweuru. Okweuru kendo. Gi nyinga iluongo ne Stephen Onyango Odongo. Koro e family ma jok Odongo ane ner Kelly maduong'. Min Kelly luwa mara 4. Koro gima nyalo wacho kuom Kelly to onge. Nyiche ka wan kod Elian baba dala. Koro gima nyalo wacho to onge. Erokamano. Akawo thuolo mar wuoyo. Wan gi deye Kelly ka. Mon nerege ang' gini fuanu. An dagi modong dala. Opakuru Yesu. Kelly ne wan go higa mokadho dwe mar 4 kaka ne Rio osewacho. Onyathi ma nyaluor. Kelly kata ioro mana didi to ok ng'ur kendo ok ojuond wang'e. Nyo nyathi maber. Jowadwa wakawo thuolo mondo wago mos ne nyathiwa kod wuoda mosewito nyithindo. Naringa biro ka to nayudo ka wuoda jachir. Gima dang' awachi maduong' ni Kelly ni to osenindo nyithindo osedhi. Wan bende wabiro mana dhi kuno. To gima ng'eyo ni ngima to nyaka dhi mbele. Opaki Yesu. Gima ng'eyo ni ngima nyaka dhi mbele. To adwa na wachi ne min Kelly gi wuon Kelly ni gima duong' makoro dong' en donje Nyasaye matut ma Nyasaye oduogne gi geno. Nyasachwa jaduog geno ken jadira. Nyasaye ok riambi beno konen kaka waneno. Nyasaye biro timo gik madongo mabe wiji no wil kendo ji no par kendo ji no go ngiro jowadwa. Wapimi mana ga Ayubu janabi noneno lweny kendo neno masichegi to bat Nyasaye noduogne geno. Koro Nyasachwa no pon ngima kendo biro duogo geno ka. Wakwayo kwe makende ne nyiga makoro wito nyithindgi. Kuk chiwo kwe tapani wuoda ma wuon Kelly biro bedo gi kwe. Kumie kwe to dhi yudo kwe. An gi kwe makwayo ni mondo ubed kod kwe kod ng'uono mondo Nyasaye otim gik madongo e dala ni. Gima tang' wawach onge kaka kabar. Wawito nyikepewa kendo wawito nyithindo malich mok wang'e ngima man gin go ndalo mabiro. Lakini weche duto waketo ne Nyasaye. Ange kod wach jowadwa. Nyasaye ma jang'uono, Nyasaye ma jarit, orit dalani, kendo mi jo dalani kwe. Ne wuoda, naringa biro kama ido ki jachir. Agom ni chir ne mi bedgo, kibed gi chire kibiro loyo lweny. Ng'ama nigi chir ema lo lweny, Nyasaye magwedhu. Bwana Yesu asifiwe. An Alice Ogutu, min Kelly en waya. Erokamano. Pakuru Yesu. An Mary Otieno, min Kelly en nyara. Erokamano. Pakuru Yesu. An Monica Auma, min Kelly en waya. An Susan Otieno, min Kelly en nyara. Amen. An mawuoyo an Rose Ochieng'. Nyasaye ogwedh. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Anto mang'eny na wachi onge, ang'e ni liel to weche mite. But an mana gi penjo achiel machanda adier ngimana nyaka gi sani. To penjo nane apenjo ka kanisa pile ka pile pok ayudo duoko. Ni kanisa lando ni Yesu duogo.
Yesu ne duogo adier koso an modhi nikech dhano tho saidi. Mane penjo man go jothuru. Katieko tawacho ni gi nyingega an Patrov Oguto Koya Ajakabar ei gwenge ma koni gi atiyo higni moko machien ma joma dongo man koni tang'eno ng'eya maber. To ne orwa gi nyiminena akwayogi ni gibed gi kwe, weche duto man mbele gi giket ne Nyasaye. Lal mwalalgo, lal mwango, an abedo japuonj, to lal mwalalgo e ngima ma kiny ka koro jogi ji adek gi biro dong' ni koro gidongo, ikgi ng'eny. Nitie sama ng'ama duong' lokore nyathi ma koro en mipidhe, koro sama jogi biro dwaro ng'ama pidhogi. Nyasaye mong'eyo, waket ne Nyasaye mondo mich minyalo kelnegi kae yud kaka Nyasaye omigi replacement moro mondo geno margi e ngima makiny gibede gi joma nyalo dong' chien manyalo rito ngimagi. An ok anyal sungora nikech dhano ok en kidi, iti ka gimedo dongo imedo dak, ikichopo kama koro dhach itayi ka nyathi, sama itayino onego bed ni in gi jatecho. Lal mwango ka duong' to waduoko ne Nyasaye erokamano. Kamano to erokamano duto. Erokamano Nerni Kelly. Awinjo ka ng'ato penjo ka maparo mana picha moro nyocha nene social media ka nyarwa miluongo na Kodhe wuotho mana gi Yesu. Pod odich gi Yesu. Yesu biro duogo. Koda Kodhe odich kode mathin. Kanisa nowero kani Yesu duogo to biro mana duogo. Yesu biro duogo. Erokamano. Muga wadhi mbele. Ot maduong' chakuse ikoruto biura biya. Thuolo ni maru. Erokamano kanisa, erokamano. Karibu sana Kilutia Mark mama. Erokamano. Waidha. Sudah nyangka.
Pak Ruoth Jo-Nyasaye man mbele kani oganda mawuok Kabar e ot maduong' e dala ka. Wantie ka wabiro mondo wabed joneno e wachno motimore ka malich ne. En wach matamo dhoge riek wacho. Kabar obiro ka, abro kwayo gi ni mondo gichung' anena gi fwa ne nyikwawa. Kabar modong' kanyo chung' malo mondo ifwa ne kanisa ma wantiere ni. Erokamano. Ok wadwa ketho sa nikech waseyie ni ma osetimore. Pile bende wang'eyo ni in dhano konyuoli to ng'e ni mbele ni tho nitie. Sa modwa bire mikia. Yo modwa biro godo bende ikia. To entie. Wayie ni tho seche mag tho mag nyithindo gi osechopo. Omiyo nyiga manika ora wakaw mana mano ka ato wakaw wach mar kwe waketi e chunywa. Kanisa abro kwayo ni mondo ka ber to bed gi jowa gi machiegni. Ei kanisa kanyo an kod adiera ni nitiere jahocho. Ma esa makoro jahocho onego bedie gi anyuola ni machiegni. Sama masiro gore kuomi kama, ka in kendi to weche mathoth solore obwongoni. To ka nitie ng'ato buti machiegni, tibiro yudo ka moko Nyasaye goloni. Kok kamano, tabro kwayo wayo achiel mantie owuo e lo waini mamoko. Wayo manyalo wuoyo. Bwana asifiwe. Jomane kanisa fuana ni Bwana asifiwe. Ma chokruok ma Nyasaye moloso ma dhano ok nyal loso. Kata indang' koni ni kawe chokruok ni te dala ni ok inyal yie. Amen. To se chunowa mondo wabie chokruogni. Onge gima dang' wawachi. Ondike muma ni kata ber kata rach tigo ne Nyasaye erokamano. Wabiro gone mana erokamano nikech osetimo. Sama Nyasaye chwe nyathi ei dhako, ong'e tarik odiechieng' mobiro dhiye. Dhano nyalo wacho gima ong'eyo, to Nyasaye ong'e gima otimore. Amen. Amina. Nitie nyaka ng'ama ong'e gima kaka gini otimore. To Jehova mong'e madang' wawene wach. Mang'eny mabiro wacho onge. Nyasaye obed ka bedo jaocho ne jodala ni te. Obed dayo, obed jonyuol. Amen. Mama mowito nyithinde adek gi. Mano nyathi omera. Agone mos makende. Mama machielo be mowito nyathi achiel ni. Mano be nyathi omera. Duong' odogno sana. Koro wan ma wan ka bar wan gi lit ahinya nikech monindo gi nyikepewa. To koro wawito gi onge mana wach Nyasaye bed jatelo. Nyasaye mondo gwedh ng'ama luwo bang'a. Dayo achiel. Opak Yesu. Opak Ruoth. Chunya ma iye gone Nyasaye malich erokamano. Kata ber kata rach twagone mana erokamano. Ago mos ne yakwarano. Mago nyikwaya. Mago nduklunda ga monindogo. Aonge wach mang'eny manyalo wacho to timo mana mos ne tho. Nyasaye mondo gwedhu. Watieko
kod maro watieko kod min nyako mantie. Bwana sifiwe. Erokamano ne jo kanisa, welo, wede, mobiro chung' koda kakonyi kwaya. Amoso no kweuru. Okwe kendo. Kapok awuocho mang'eny, Selin en nyara maduong' e ot. Mama gi mane duong' basta luwo. Gima nyalo wacho mang'eny onge, kata wang' wawuo, mwa wach weche te, to Nyasaye osetimo kore. An aonge wach, mano romo kuom Ruoth Yesu. Aparo ni ok wadwa ketho sa. Oganda modong' be kata wach ni ng'ato ka ng'ato ful nyinge to onge tiende. Ok wabi mako. Kuom mano, mad Nyasaye romu kod mano. MC. Erokamano. Asanteni sana. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya. Jokorgi Selin kuom mowacho ewi nyikwau mo osewewagi. Wadhi mbele, MC Joash ibro nyisowa the next group mwabro luongo. In the meantime, abro recognize the presence of MC X Japan, kachiel gi MC Agwata Mesinga. Erokamano kuom biro kuyo kodwa. Muga. Pulumo wantie ni ne wasekalo kal friends. To nyiso ni warwake osiepe kanyo kik wakal. Kor king'e ni in friend madala ni, to warwaki ma thuolo ma kor warwaki kendo. Osiep dala ni. Kaonge. Wala chieng' rieny ba. Ne jo Kristo matayo nyasi makawuono, anyuola, wede kod osiepe, amoso uduto nokweuru. Okweuru kendo gi nyinga iluonga Anthony Wasonga, aja Migori, to gi sani to an menyo e dala ma Nairobi. Felix osebedo osiepna kana donjo Kisumu. Felix mopuonja Kisumu kendo abedo kode kama tin makata gire mar menyo ane mana tiyogo. Kana winjo ni lit ni omako Felix, nochuna ni monda ring matek kata ne chal nade monda bi akugi Felix. Ne mine na mawito nyithindgi, agomo mos makende ahinya. Gini en gima nomako Kenya mangima, kendo aparo ni ji mang'eny notemo chung' gi Felix. Ne Felix kod jouteni, kaw Nyasaye mondo iket machiegni kodi, ang'e ni Nyasaye matimo mabro chung' kodu. Kaw kamano to Nyasaye mad gwedhu. Kanisa na waombolezaji wote, kwa majina naitwa Remi Simiyu Msamia. Felix na jamaa wake wote wamekuwa rafiki zangu. Hawa watoto wote nikitoka kazini wanakimbilia mlango wangu. Nimekuja na matunda, nimekuja na kila kitu ambacho nitakuwa nimetoka nacho kazini. Nimehuzunika sana, sijui nitakuwa naletea nani, nikitoka kazini nitakuwa naletea nani
kile kitu ambacho nimenunua. Felix, I'm very sorry for the whole family. Mmenichukua kama mtoto wenu. Wacha tumuombe Mungu atuepushe na maafa mengi kama haya. Asanteni sana. Asante sana rafiki. Moga keke chake wacha dhuluelel. Kiki ane ndiye jema wacho Kiswahili kai. Winjo. Moga winja. Awinji jatelo. Koro wach Kiswahili anowena dhuluan gima Kiswahili dwanega dhokwa. Koro in midwani nega gi Kiswahili. Ino kenyal tho. Okay. Enchi jao mabei. Pole. Thuolo mwadhiye ma next. Wadhi miyo groups thuolo. Ntie groups man ka. Wamiu thuolo. Wadong matin tadonjo kuom immediate family mar Felix kata immediate family mar Wayne, Kelly, Chris kodi Hilary. Then watika to waduoko ne kanisa. Kaka wang'iyo weather ni koth nyalo gowa kae to chunya ok de gomb kaka jatanyasi ni koth ogowa unless moga chunyi gombo ni koth ogowa ka. Ande wasedhi kata nyoro. Erokamano. Groups mantie machiegni ka wawacho ni wachako gi Central Kasarani. Iwinjo wach Kiswahili na nyaka kanisa bokono wachwado swayo. Giweri gi Kiswahili koro. Yonge miaka namba ni delala. Pokandiko ko. Ilo andika ngo. Ngombe da mbele. Ilo andika. Ilo kene duoko na kalamba. Central Kasarani sama kanisa wer. Thuolo ni malu. Central Kasarani kata representative mar group mar Central Kasarani, nafasi ni yenu. Kwa mara ya pili tena Central Kasarani, nafasi ni yenu. Erokamano. Representative, tunaomba upande juu tafadhali. Erokamano. Central Kasarani. Iwinjo ni wakanti jomok winje. Dholuo. An koro kata Kiswahili koro inyi malo kanyana kanyo kura unge. Karibu. Igadha. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Opaki Yesu. Amen. Nyinga an achungai kaka member mar Central Kasarani, kama Felix Otieno en chairman marwa, akelo kuyo makende mara ariyo mar group marwa manie member kama Felix en Jakom. Ningependa pia mara nyingine niseme mimi ni mwalimu Wayne na Kelly, nimewafunza katika shule ya Kudho. Nilikuwa mwalimu pale miaka ya nyuma kabla ya kupata uhamisho kwenda shule nyingine. Kwa wakati huu nasema pole. Mungu azidi kutupa nguvu, Mungu azidi kutubariki pamoja kwa kazi ambayo tumefanya katika msafara huu tangia tupate msiba hadi siku ya leo ambao tutawapumzisha hawa watoto wetu. Mungu nawe pamoja na watoto ambao wamebaki, Koli, mama yao na baba. Mungu awalinde na wafariji zaidi ya yote. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. An iluonga ni Evans Otieno, an wuod Seme. An Secretary General mar Opija Base, ma fellow no en chamandwa
Wago erokamano ne jo-Kasarani mzima, jopeng' Malolos Ward. Wan gi moro iluongo ni broad based mochung' gi SDA, jopeng' ma broad based. Wagonu erokamano kuma untie. Wagonu erokamano ka jopija nochung' kodwa nyaka sama wachopo sani ni makoro wagowe ni. Jopija apani gin mbele malo kamoro kacha. Moko bodi chi skuli 1 2 3 koda kodone gite moko be ni ya kawra kale maro chere ka. Koro watu wagoro erokamano. Nyasaye bondo medu. Asante. Erokamano Muga. Koro Kiswahili gi sani wawene jopuonj. Iwinjo kaka mwalimu wacho Kiswahili. Koro ko kija puonj kikichuni gi Kiswahili ka Kiswahili wawene japuonj. Wadhi e group mar ariyo Awaya. Kwa mara ya pili Awaya Self-Help Group, nafasi ni yenu. Awaya, nafasi ni yenu. Kwa mara ya tatu Awaya, asanteni sana, uneno ka jodongo chandore kendo team mokelo noa tent, erokamano, aneno kuparowa. Awaya Awaya ka onge maradek wadhi kuom Amani Self-Help Group. Amani Self-Help Group. In the meantime, itemo parna ni mondawachunu kendo wa appreciate the county government of Kisumu kuom timo such a wonderful setup. Tents gikombe the public address mawango kani county government of Kisumu emomiyowa. Omiyo Awaya waidha maloka. Erokamano team mar county government of Kisumu kotelne gi governor marwa Professor Peter Anyang' Nyong'o. Ne jo kanisa wede welo kod osiepe mobiro konyowa ko nyithindwa gi amosu nokweuru kendo basi an kachung' ka an iluonga ni Stephen Ochieng' alo an wuod Alaka kendo an jakom mar bura ma miyo mandalaka maduong' nitiere. Wabiro ka mar kelo kuyo marwa kaka jo Awaya Traders. Awaya Traders en riwruok mar mine to gi chuo matimo ohala dho Awaya mwalo piny ka maselin mowito nyithinde ni en achiel kuomgi. Ok adwa naketh sa nikech koth biro, abiro miyo members mag Awaya gi mondo ful nying gi
Gin gi fula fula ng'ingi kasto atieko to atieka. Ne kanisa maler gi wede gosiepe amoso uno kwe. An man kae ni an member mar Awaya Traders gi nyinga en Mercy Akinyi Anyau Genya. Ero urkamano. Kwa kanisa ambaye nafanya sherehe ya leo, familia pamoja na marafiki. Mimi kwa majina naitwa Rafael Onyangolo, mkaaji wa hapa. Mimi ni member wa Awaya Self Help Group. Ningependa niseme pole sana kwa familia ambao wamefiwa. Pia mimi ni board member wa Kudho Primary School ambapo watoto walikuwa wanasomea. Poleni sana na Mungu awafariji. Ne kanisa maler, wede kachel kod osiepe, amoso uduto nokwe, Yeso paki, gi nyinga iluongo ni Rael, Caroline Omondi, Anyau Yoma, atede piny mar Ugenya, an jabura mar Awaya, an kaka treasurer. Ero uru kamano. Mjamboni, mimi kwa majina naitwa Victor Kisenya Achuta, General Secretary Awaya Self Help Group. Ero uru kamano, aparo ni kwa tieko, mana kaka sewacho ni an iluonga ni Stephen Ochieng, an jakom mar Awaya. Awaya nyo osetimo gimoro ka, to kata kamano pod wadong' gi ranyisi moro monego watim, to wabiro timo ne Selin ka osetieko maka chuny oseyudo kwe. Ko kamano Nyasaye mad gwedhu ka ng'udok. Ero uru kamano. Asante Awaya. Irukamana Awaya. Allow me to appreciate the word admin ma oneno ni mondo kelnwa Siteas wanyon oneno ka mine wagi chandre. Irukamano word admin Nyasaye mondo ting'i. Wadhi Amani Self Help Group. Amani Self Help Group. Amani Amani Self Help Group. Amani kwa mara ya pili. Amani Self Help Group kwa mara ya pili. Amani Self Help Group representative tafadhali. Erokamano Bishop, erokamano kuom information mimiyano. Kendo adhi temo kar nyalona ni otimore. Ka Amani onge, wadhi e fourth group. Group mar ang'wen. Group mar ang'wen. Team Kushona. Team Kushona nen mabodi. Team Kushona nen mabodi ko tene group. Mabodi luongre ni Wazito team jomoro ka.
10. Amani. Panda tu hapa. Halo? Familia, kanisa na wote ambao wamekuja kusimama na hii familia katika kuomboleza, na wasalimieni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sisi ni kikundi ambacho tumelea mmoja wetu ambaye amefanya tukaweze kukuja mahali hapa kusema tu pole. Naambia familia Felix, poleni sana. Mungu awatie nguvu, maana si rahisi, lakini tukimtumainia Mungu, yeye ni mwaminifu na yeye peke yake ndiye ana sababu kwa katika kila jambo. Mungu awabariki sana. Kanisa, waombolezaji na wasalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Janet Andisi. Nimesoma na Eunice. Kanisa, wanaibada na familia ya Eunice. Mimi ni mmoja wa mwanafunzi ambaye nimefunzwa pamoja na Eunice. Sisi ni wanafunzi ambayo tulifuzu safari moja na Eunice. Pole sana, Mungu awafariji. Asanteni sana timu Kushona. Na the last group yenye nitapea nafasi ikiongozwa ama team Kogalo wakiongozwa karibuni. Kogalo kidogo, timu Amani wamefika na wameniomba niwape nafasi waongee kidogo. Amani, karibu. Asante sana. Karibuni. Erokamano ne kanisa marwa mar Misanda Holy Ghost Church of East Africa ma ochung'ne kopo mag nyithindwa. Mokwongo an Steven Onyango. An jalup jakom mar Amani Mtani. Amani Mtani wan kod mama matin Eunice Okoth mowito nyathine. Ok wadhi wuoyo te, adhi miyo Chair Lady to modong' waula nyingwa nikech time osekalo. Chair Lady. Ne welo gi jolemo ma obiro konyowa iko nyithindwa. Wamoso duto te ni okwe kuom Kristo. Okwe kendo ang'e ni jopiny wamos jolemo. Jolemo opakuru Ruoth, opakuru Yesu. Ero kamano Nyasaye mondo mi ogwedhu. An gi nyinga iluongo ni Pamela Umotieno, Anyao Genya, motedo kanyakwar ne dichuo achiel, an machiegni ka. Nyithindo monindogi magi aluongo ni nyikwaya. Group mochung' ka iluongo ni Amani Mtani. Nyako ma wan ge group iluongo ni Eunice. Ero uru kamano. Habari zenu nyinyi wote. Wambe watupo kayo an member mara Amani Mtani Youth Group iluonga ni Vona Dhiambo Onditi. Karibuni sana. Kalokra koni jo kanisa mrembe kendo. Ambe kalokra koni agoro Nyasaye erokamano kuom biro nwaka kuom gimoro amora motimre. Wagone Eunice mos. Kwa majina Raila Omwenje member.
Nikiwa hapa na wasalimu katika jina la Yesu. Ni hamjambo? Hamjambo tena? Kanisa hamjamboni? Nikiwa hapa, jina ni Liliana Nyono Nyango, nyanya wao watoto wenye wamelazwa hapa. Asanteni. Asanteni sana. Asanteni sana. Ningeomba kama kuna mwenye akona jambo, dakika ni 2 alafu tuendelee tafadhali. Asante sana. Moso jiteno kwe. Jo kanisa ukwe. An gi nyinga iluonga ni Lydia Kinyi, Tresara mar Amani Mtani. Memba eruru kamano, Nyasaye mondo gwedhu. Kar dichwo achiel na winyo ka dhano ng'ur dada. Ambi gini gine chanda. Chuo wede. Ambi gine chanda yemsimuga. Yes. Ni ojana to tintine ikikanyo eru. Kanyo tu. Baba gimoro me wacho kade tintino kumidekre cha. In the meantime, allow me to recognize the presence of area MCA Sami Onyango. Karibu sana, asante. Wa proceed wabi team Kogalo. Kogalo kotelnegi Edi Jakochia, nafasi ni yenu tafadhali. Kogalo, team choir. Kogalo, karibu organizing. Erokamano ne kanisa, jodala, Felix, Mrembe Uru, Mrembe Kendo, aniluonga no Feda, ajalego Kogelo. To wadachako gi juogi. Jo kanisa no wacho no arenge line dwa uburi ndio line. Wapan takri wa mucho arinya kochopo ka no arenge line. Donge adiri ko semriambo. Kendo line wa pod wadano arenge matin tito. Team choir. Wakauma dakika beach. Mana manyo peny. Wamanyo mana peny. Raila Odinga no manyo peny. Wabona manyo peny. Team choir. Bimbele. Gidi, kujeni mbele kwanza, time. Guru Ayuru, Timbero Guru Ayuru, Ewadegano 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 Guru Ayuru, family Ewadinga Guru Ayuru, Ewadinga Guru Ayuru, Ewadegano Guru Ayuru, Ewadegano Guru Ayuru, Hare dalogalo, erenga mado jomako kede dalogalo, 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 kede dalogalo. Ari papa. Kogalo power. Dogi bedi. Kogalo ria. Achiel kera. Kogalo kuome. Eduong waduoko ne Nyasaye. Eduong waduoko ne Nyasaye. Eduong waduoko ne Nyasaye. Eduong
Adiera duong' waduoko ne Nyasaye, duong' waduoko ne Nyasaye, duong' waduoko ne Nyasaye, duong' waduoko. Akuru maler, oae polo makoni Yesu. Aku cobung, oae polo makoni Yesu chenye. Ari papa, pa. Asante sana tena. Anthem, Odipo, anthem. Kogalo. Gor Maya. Kogalo. Gor timbe duto ywakni. Kogalo. Gor Maya. Nichendo. Gor timbe duto ywakni. Kogalo. Gor Maya. Kogalo. Gor timbe duto ywakni. Walemo. Nyasaye. Nyasaye Chogalo. Nyasaye Mboya. Nyasaye Raila Odinga. Inana waka. Ket kwe. Ni feli kwe. Ni familia kwe. Ni Uganda luo kwe. Nyasaye. Kano waka. Telwa. Nyasaye. Walami. Wagoni erokamano. Amen. Asante sana timu erokamano timu Kogalo kotelnegi organizing secretary of FEDA mabodi Babji tafadhali nafasi ni yenu mabodi. Erokamano, master of ceremony. It is a matter of confusion. Nagoto nitie era, kata kompyuta nigi era. I do recognize the president's mag leaders, chairman, welfare, all leaders. Mora man mbele kanyo. Tafadhali, kin jatelo bimbele koni. Werigi mosili mosejogo kwa siaka. Leader mora mag CBO leaders. Erokamano, chairman security Udiko. Asante sana. Magiliriswa magi CBO kotelnegi Edija Kochia, karibu sana Edija Kochia. Wankagi Michael Ouma, karibuni sana hapa mbele. Mondo warimuru program pio nikech program ni obedo schedule mod tight kabisa. Wacha koge ikwa niji angwen kende mawuo kang'eny mana adi tita reo ariyo yiero teko wameda dego watim gender equality. Gender wadhi chako gi treasurer of the CBO. Okay, ne kanisa maler matayo nyasi. Amoso uni ruoto paki. Amoso jiteno kwe. Kogalo power. Okay, an gi nyinga Endora Bella. An treasurer mar CBO KCF. Mos kende magoyo ne felo kachiel kod familia mare. Erokamano. Atito pole. Maiko joga malo. Jodala mosuru. Jolemo mos. Ana nyaka losi idwa jadek nyaka losi Tito. Security makate agone giro kamano. Motiyo te kata mokotiyo. Anto nyaka losa. Gimana ochake muchari nyaka ochopo ka kuwe ber koso ok ber. Koro dong mathin. Kiki tagri ketho wachiegni tieki. Thank you. Ne kanisa maler matanyasi wamoso ni Nyasaye ber. Joro Nyasaye ber. Oluonga ni Saladan Khan kata nyathi Owino.
Assistant Chair Lady Flyover Branch. Next, jina warakaraka time. Amoso ni Sopaki. Ginyinga iluongo Rebia Nyango, Anyara Wasi, and Vice Organizing Secretary. Nyasaye ber. Kogalo oi. An gi nyinge lunga Steve Kanji, Awuda Was. Then kapok awacho gimoro then Simon nyalo wuoyo ka security. Ne kanisa maler mata nyasi makawuono kaachiel koda gi welo duto. Ok wadwa ketho sa, an nyinge iluonga ni Simon Ochieng' Ang'ano, ajaseme, an Ed Security United. Erokamano. Mokwongo ago erokamano ne security te. Wan kaka security mar Gor nabedo gi ji te bura security duto te. Ne ok wachabwa ni en CBO mane. Kendo miyo nwabedo ka ma watiyo. Koka ne watiyo masemat. Koro ne security te anagombo ni koka ne watiyo kani. Wadhiuru mbele kwa tiyo. Nikech ang'eyo ni kata kawuono kwa wuo kae. Be nitie ng'wech maringo mwadhi uru mapani nje wasewuoye. Koro ne osiepwa Felix an agoni mos. Moko nyalo bedo kamano seche moko. Nyasaye nje dwano ong'i koma yie mari nitie. To limo yie mari koka nitegno no bed kitegno. Nikech ene mano miino ene be mokawgi. Koro natimo ni mosi bed kamano ru kamano. Jina tafadhali. Anatieno iwe mangachielo. Kogalo Power. Power. Ne kanisa maler wede kod osiepe mobiro konyo Felix ko nyithinde. Agayo numos sana. Kadhi nyinga Milka Chinga Kungu Anyaka Julu Konya. Assistant Welfare. Kuf. Ne kanisa maler jodala gosiepe. Wago numos kuom chopo mar mondo mi ukony Felix ko nyithinde. Felix and the family beduro gi kwe. An karawe nyinga an Mary Agola. Mongere ahinya e Goren Double A, Secretary General Kisumu Kogalo United. Jodala osiepe jogo mobiro konyowa iko nyithiwa gi amoso uno kwe. Okwe. Gi nyinga giluonga Vivian Akinyi, Treasurer Welfare CBO. God is good. All the time. And all the time. God is good. Luonga ni Nyarodeka Welfare Secretary Oyugi Saiway Branch. Erokamano ithuolo mawayudo ne kanisa matayo nyasi osiepe jokasarani kanyakwar welo duto te amoso uno kweuru okweuru kendo gima lit iwacho ne lit ne wuongo kendo wachore ni Nyasaye mapango kendo ene mokawo. Nyasaye opango dwache kendo ene mochako kawo. Ok wanyal tamore nikech wana dhana gimomiyo Nyasaye ochano kata opango wan wawegi ok wanyal ng'eyo. Omiyo felo wagoni mos maduong' bed gi chuny motegno kendo bed gi chuny ma oridore maendi ne mpango ma Nyasaye. Ok yot ne wan mondo mi wane sanduge 4 e dala achiel. To kinene kama to en ajali, en piwang' ne oganda wa duto te. An machunka giluonga ne Michael Umotieno, aja Kisumu Karateng, chairman mar Kisumu Kogalo United Funds. Asanteni akelo osiepna ma Edi Jakochia ma bende chairman wadwa akoye wuothe. CBO kaendi ei Kisumu wan CBOs adek. CBO makoro lielo timore en CBO mar Edi Jakochia. Kao kamano, taduoko erokamano kendo agoyo mos ne jogor duto te e thuolo ma ukawo ne horuok maru duto te. Ung'e maber ni ujo maundu, ujo mahati, lakini gi chenro mwadhi godo sani tok wajo maundu. Walose kendo wakete mondo bed maber ma ng'ato konene to yie kode. Kao kamano to erouru kamano. Okay, erokamano. Ne kanisa maler maro jodala jokanyakwar jobunga man ka gi jokogalo duto amoso no kweuru Kogalo Power Kogalo Tibim Kogalo Tiola erokamano wadhi mama piyo
Felix ma owito nyithinde ni watimo mos ne family gi. Felix en member na mar bura miluongo ni Kondele Flyover Main Branch. Felix is our member and okonya bedo maber ka members na mag branch woko fuayo. Members na ken kanye mag Felix mag bura kama automatic ma Felix ae. Flyover Main members. Automatic ma Felix ae mar Flyover Main members te. Chunga kama intie. Okay, erukamano. Watimo mos kuom gimotimore ni kech Felix osebedo ka en very our active member and sama nyaka ni ginetive nyaka kawuono wasebedo ka wan gi kuo mang'eny kaka oganda goeko mag job branch ma Felix aet kata so igor ma yate fraternity nikech Felix is our strong member kendo gima notimore no chandwa sana ka ng'ama tin ka gima kama nyalo timore family ni wamedo mana kwayo ocho ne familia ni kendo wakwayo ng'ata kamoro amora ma entie kata kwa tieko ka to lamne this family mondo Nyasaye ewuon kelo kwe. Mar ariyo wamor kabisa gi rwak morwako jogor dala ka gi jite kendo wan kaka jogor aparo ni useno ka wan gi picha moro mopogore machon ng'ata kama intie aparo nitie gimosomo to wakwani mane gima wan sani mana ki provoke wa samoro kwa bedo jomaricho. Mar adek kaka oganda ma jogor te muwuok kamoro amora wan ga yamo Nairobi ka yamo Mombasa moro representative magi yamo Nyanza ka te kamoro amora nyaka jokombe madongo mag mamoko mapok ochopo ka wakelo mana mos mag jogi te nikech gino mako watasa fraternity katieko ane Edi Jakochia sirikal ane chairman mar Kondele Flyover Main kama Felix ae ane vice chairman ma branches te county wide apano wujo ko wach kan CBO Kisumu te CBO ma ane chairman but ane vice chairman of all branches county wide. Koro wakelo mos kaka jogor kendo wakwani wadhi maber watiek chon kik koth gowa to Nyasaye mondo ket kwe dala ne. Erokamano. Erokamano jakom. Tito nanyisi ni dhi maber. Erokamano Freda. Erokamano. Kendo wago erokamano podi. Felix Ogomos. Kendo an wacho na buchung kodi nyaka dakika mogik. Sama na campaign Felix was my security. Binya ka erokamano tieni. Erokamano Kogalo team. Ka hotel negi organizing secretary Mr. Ofeda wacho ni information mayudo chien ka we might change the protocol nikech inyisa ni our able governor of Kisumu County and other leaders nieyo kendo gichiegni chopo. Koro in the meantime abromiyo MC Joash Muga Kamuga, please kindly recognize the presence of leaders ma wango edirwa kai. We recognize the presence of area chief Morris Nyanga kod assistant chief Dennis Mboya waroko uwe chokroka village elders te mantie ka waroko uduto te. We recognize the presence of former MCA Arao warwaki ahinya kamoro mar maintie feel at home. Wadhi mbele kak wadhi no waseloko gini koro ka in kanyi dwani ambo miya thuolo koro onge gini koro dhi okang' machielo ni nyisa na rwak team security mabodi kama untie waroku mapiyo kabisa kich wadhi okang' machielo to kodono wewe oko team security kamora mora mauntie warwako we recognize the presence of Major Oguga kod Abuto Dache. Erokamano for your presence. Wadhi mbele kaka wacho ni we might change the protocol because our able governor of Kisumu County, Professor Peter Anyang' Nyong'o, osatimo communication through our able ward admin ni ochiegni chopo. Mabodi. And then from there, wabrodhie okwadhie taikuondo. Kwa wuko mabodi tuwatieko wadhie sons, daughters, brothers and sisters. And then we will give Kudho Primary School. Karibuni sana. Karibu. Bob.
Kanisa Bulcha nitie. Okay, tuendelee. Wazito, tafadhali irito umundu medru, karibu sana generali. Aneno ka generali osechopokae kendo ogone osiepne mafelo mos makende. Erokamano kanisa. Erokamano kanisa, asanteni sana. Asanteni sana. Ne kanisa matayo nyasi. Wendwa te mobiro konyowa iko makawuono. Amoso uno kweuru. God is good and all the time. Yeah, this is a very big team of Wazito fellow. Watu wanyama wako hapa na wadwa ni modibeda beda motegno. Gima kaka ne osewachi Nyasaye ema chiwo tematimo ang'o ema kawo. Chenro mar Nyasaye ok wanyal pingo kendo akwayo gi familia te gi in fellow beda motegno. Wan kodi kineno Wazito mochung' kagi te wan tiere kodi kik ibed gi luoro. Moko be pod ni oko nikech the area is manned. Tiere joma nie oko kuond ka matimo 1 2 3 and therefore abro chiwo this microphone to Chor mondo wach achiel ariyo koka wane kaka watieko. Amoso ute. Amoso kendo jodolo. Gosipete mobiro konyo ko nitie osieponi. An ginyinga iluongano Chor. Adhanya ka felo ne koligno. Adwoko mos ne familia, ne felo te kod jokanyakwar te. Mang'eny madawachi onge, Nyasaye ema loso te makawo. Mang'eny madawachi onge, an gi chairman na general ubiro tieke ne mara. Erokamano. Amoso chokruok no kweur. To dak uduoka. Mulenga linga thin. Ana wuoi luongane Mada. Ane maketo felo e wach mar Uzito ne. Fela luonga ka wuoda. Koro ane jaduong' modong' mogik ke jogi to pod kia chuma. Ane machako chuma. Maji osatho. Ane mado felo. Felo kuma intiere. Ere felo. Bia ka kijana mdogo. An wuonu bwana. Yeah. Ma wuoda. Be unene. Koro sani tinda na aritaya. Koro awene nyithindo. Koro nyithindo be luor joma do. Kosa riambo. Kijana ni oluora. Eme asatho kode nyaka dakika mogik. Felo kantie gima rach. Tibira. Abe sani tinda peke serikal. Anaja tutam, ano kaja one time, aja tutam. Be magoyo. Fela kwainia. Samane power kamani. Abe miya kata wadu mora kete ami kate police. Awacho ka jo pinyuwi. Ano kaja miyo ngato pesa na mi tich. Kate supermarket munene town kagi asande ko dhano. Ema ni ji muluora. Tinde uru luora. Tina bana gi lweta. Tano kadwa chung. Felo. Bedigro, my son, please. Mane gima kwayi. Aonge gima ng'eny erukamano jomokonyo biro ywago nyathi osiepna erukamano. Udog gi kwe, to fele bodong gi kwe. Erukamano. Erokamano ahinya.
gari mar KDR 519W kama MCA nitie idwari kanyo mapiyo piyo imi jatelo pige mamodho. Kaka wadhi maber, recognize the presence mara Kopako Dosi warwaki kamoro mar maintie. Warwako jo taekwondo ka. Jo taekwondo. Kikunyo ndhowa wasau. Kikunyo ndhowa. Wasau style mibiro gone kendo. Ambe nwasomo Japan. Ambe kitugo koda. Kidi. Bas. Kamano jatelo. Team is most disciplined. Kwatieko kodgi ni sama kanisa dhi omo jotendgi kwatieko gi taekwondo team tabro kwayo mondo mi waluong the family mar Felix Mwaweyo mingi nyimine Felix gi owete Felix mantiere kai ka team taekwondo duo otieko idhuru stage immediately mondo mi wa mi kanisa nafasi magidwaro. Karibu. Iloro microphone. Okay, agone kanisa erokamano gi welo duto mochopo nyasini. So nosingi ni kosadam en gima nitie. Koro kosechopo kama to wayuara wakowe kamano. Felix en student na be kaka coach mar taekwondo. Awinjo ka general wacho ni mano wuode. Koro be en wuode asetrain capital kacha to be luonga ga tije mag security team taekwondo gi team wazito watiyo team achiel. Ibo yudo ka security kanyo nitie wazito to nitie joma slim ka wan kama. To wago ero kamano kokro kamano to nikech thuolo tin wabiro mana timo giwa moro kama tina ka jo taekwondo ka to wakala duto Nyasaye ng'eyo program duto wakadhi ero kamano. Muga itang inyalo puka to tong jogi dhi muko gini yawa gimuka to gimuko kama na puko uwe gavano wabro mone gada stall udhi muko gini baba itime nyaka ma iloso nungo itime nyaka moro ne ya iloso nungo so tek manade kanungo teko Baru! Fighting stand to me! Don't let you give us Hana! Do! Don't move! Kuna move. 1, 2, 3, 4. Follow and kick. 1, 2, 3, 4. Kick! Haya sawa. Haya wewe toka. Haya wewe piga sparring na huyu. Baba ni kama Churu. Kick. Churu. Siga. Uruka. Space bana. Don't avoid close range. Gwenya kama mwalimu no. Yanda ni mwalimu ndo sanyono doka kabisa. Ndalo mana trend gini. Kelio. Japunye makoro na gweyo. Hey. Churu. Kick. Haya wewe toka. Wingi. Churu. Siga. Bara. Mwalimu tie gini nikelo lwenyi kai. Kelio. Tie gini nikelo lwenyi kai. Wewe toka. Wewe kuja. Chang Hu. Churu. Kick. Churu. Siga. Mwalimu fegi jogi nikelo lwenyi kai. Fegi. Mwalimu. Churu. Churu.
Oromo. Sagoro kamano. Ero kamano jawadwa. Iye gima timre muga. Iye ni jogo kidwa ng'ado gi tang' ne kiti nyama mone tini ni go stage ni ng'ado gi ni. Laki Jairo Setito wacho ni mane lony mane gisomo gagwata wo Musinga Japan. Koro ng'ama go wadgi kinda gwata gi Jairas. Jairas no gagwata mabogo ba. Omi agwata rafuok. Agwata Musinga awinjo ne Jairas ng'anyoni omi rafuok. Min fellow please kachiel gi nyimine ne go wetene please wamiu nafas sama jo kanisa kelo jotendgi please. Owete fellow nyimine fellow tafadhali owete fellow nyimine fellow kachiel gi min fellow bet kaka akadhe to nokwaya nafas ni mondo amiye thuolo wach moro matin kuom nyikwaye. KDR 519W en gari mane gari kilado tisomo Prado KDR 519 wacho ni Prado KDR 519 wawacho ni wan kod radio namlolo be wan go kae kaka nyiero no osemaki osemenyi ineni live radio namlolo one live tafadhali mama neni kae please sisters kantie machiegni mondo bi wadamiyo kanisa and then watieko gi kanisa to wadonjo administration then watieko okwadwa ni kothogo wakae ene jogo mapoko bilo gimoro malo kucho chontiere wakwayo maneno nuoruok ma kikinuori wang'eyo ga nuoruok ma kikinuori to ang' ne jokato chaji kata ni malo kacha jakom mar dala dong' isayie na land ne jogi ni gimoro ni malo kucho ayiego nuoruok bentie akata jaduwo tamre ne nuoruok tapana Vimed Giodi. Sisters, brothers, Gimadhe, Min Felix, please. Wadon wamiu nafasi ni kapok kanisa chupuka. Urete felo tafadhali. Koso luongo jo karate ka oduogi. Koso luongo jo magweke ka oduogi. Idwa ne gigweni nga. Yakata. Ai. Toko na chogo. Api marach. Japunja karate cha. Biwadhi kori jikon. Ng'ato chaya jikon kuno. Owete fellow please. Madhe kamora mora ma intie. Kaonge mokwongo. Nyimine fellow. Kaonge eruka gibiro machiegni. Iriu kamano chiegni ng'ado lakini aneno ka usudo machiegni madhe kumora mora miwinjo wa please wadami thuolo mar timo nende nyikwayi koro sud machiegni ka nyithindi otieko to wabiro miyi nafas mondo mi iwache matin ewi nyikwayi. Ne kanisa maler wede osiepe amoso duto ni mrembe an machung' ka iluonga ni Willis Onyanka Suo an owadgi Felix mama gi owuok e chachiel koro ka an gi brothers ga gibiro mana ulo nyinggi Opaki Yesu longa ni Jasper Uchien. Opaki Yesu ani longa ni Yano Uma Odhiambo wuod owadgi Felo.
Bishop. Wachung kaka wachung no kendo wachung malo waduto wadhi yudo somo mar Zaburi. Wayudo somo marwa e Zaburi 39 kendo ndiko ma Nyasaye wiye wacho ni ngima en gima kadho piyo. Ne awacho niya, abiro ritora kuom gik matimo mondo kik awach gimoro marach. Ok anawuo ka joricho ni machiegni, omiyo ne aling' thi ma ok awuoyo kata mana kuom gima ber. To kata kamano chandruokna nomedore ameda, mi chunya nopong' gi parruok. Kendo kane amedo paro wachno, chunya nomedo parore moloyo. Omiyo ne ok anyal medo ling' mak apenjo Ruoth Nyasaye niya, abiro dak kuom kinde marom nade? Koso ndalo adi ma pod odong'na? Nyisa mondo ang'e ni ngimana biro rumo karang'o. Mano kaka isemiya ngima machiek manade, hika tin e nyimi miwuoro. Adier dhano en mana ngima nono ka yamo makudho, okadho mana ka tipo, mwandu duto mochoko chalo moya maduono, to bende okia ng'ama nochamgi. Ruoth Nyasaye, koro ere gima nyalo geno? Genona duto aketo kuomi, resa kuom richona duto, kendo kik iyie joma ofuwo makia iyanya. Aling' thi ma kata wuoyo ok anyal wuoyo, nikech in ema ikuma. Kik ichak ikuma kendo, nimar achiegni tho kuom goch migoyago. Ka ikwero ng'ato, to mano e kuma ikumogo kuom richone, kendo iketho gige mabeyo mana kaka biye ketho gik moko. Adier dhano en mana gima nono ka yamo makudho. Ruoth Nyasaye, winj lemona kendo chik iti ne ywakna. Kik iling' kineno ka pi wang'a chwer. An wendo ni e pinyni mana kuom kinde matin kende, kaka kwerewa bende nobedo wendi. Yie iweya mondo chunya oduogi kapok oa mi adhi chuth. Mane giko somo. Lamo mar Ruodhwa. Nyasaye wuonwa manyalo gik moko duto, wasegoni erokamano kuom odiechieng' ma kawuono. Isechokowa kaka jogi mondo wabedie nyasi mar nyathini Roni, Chris Bro, Hillary kod Kelly Brolin. Akwayi Ruoth mang'won Nyasaye ma jatelo, ni nyithindigi gin e nyim wang'i ka, kendo iseyie mondo kiwanja ni olokre kanisa odiechieng' ma kawuono. Nyasaye manyalo gik moko duto, wan ok wanyal wuonwa to in jaloyo. Emomiyo kawo walo kiwanja ni mondo olokre kanisa, nikech dend nyithindi man kagi. Roho Mtakatifu mondo lorie chokruogni, kendo gimoro amora mabiro timore ka obed gima miyo nyingi duong'. Ma Esayo bende ywakna e nying Wuod Yesu Kristo ma jawar. Amen. Hallelujah.
kumicho pigire mumano chule so ainge tikalore chango chu ya chotoka resa bujrijo etikmando kanya omoje grimala de katake mokimba jubie so katayo agora male maleo gbaresa to imre saimuro etogi moro konda to salabino denano naro karuti eso miamo na mianyare na jajango pe eso kagiga to etoka po dangi makao ka elini kana odeno le boja yeso mizango na imito kumito na abenti pagro pango rituru di mabe uinya jo no mabe Go
Wasego miero kamano jaloyo. Nyasach polo kendo nyasach piny. Iseyie mondo wapaki gi nyiduonge. Iseyie mondo wami duonge pauni odiechieng' ma kawuono kuom mano mosetimore. Wuonwa e thuolo ma wan go e dolo madhi mbele ni bedie jatelo. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Wawe bet. Erokamano kanisa, wakwayo ni sitting arrangement maka. Sitting arrangement makae tafadhali kik admin kod wi wamiye yot en mano pango ka en mano ong'eyo kaka wabet ka koro kokwai tafadhali sud kuma dwarono. Erokamano. Erokamano. Adhi kawo thuolo makende kendo adwa ni chokruok obed kod kwe ahinya nikech pok otieko. Wadhi e somo mar Jo-Korintho ma idhi telne kod pastors wa Pastor Lawi Ojuka, Pastor Patrick Safari, wadwaro ni mondo mi kwe mondo bedi. Wadwaro ni kwe mondo bedi kaluwore gi pod wan e somo wa. Kwe mondo bedi. Ne pastors wa Pastor Lawi Ojuka, Pastor Patrick Safari, Pastor Odoyo Shaka gi Pastor Elio Sumba. Dhi mbele kucha. Koro chako jali kwanyo 35 koro kwanyo 35 owe ni 42
wayudo somo. Jo-Korintho mokwongo 15 kalatas 184 Matindo 20. To en adier ni Kristo ne ochier oa kuom joma otho, en ema nokwongo chier mana ka gir singo ni joma otho biro chier. Tiende ni kaka dhano nokelo chier kuom tho, e kaka ji duto dog mangima kuom Kristo. To ginibi ka ng'ato ka ng'ato ni kare owuon. Tiende ni Kristo ema ne okwongo chier kaka gir singo, eka chieng' ma Kristo duogo to jogo nochier. Bang' mano chieng' giko nochopi ma Kristo nochiwe loch Nyasaye Wuoro kosetieko loch duto gi teko duto kod nyalo duto. Nimar Kristo nyaka bed gi loch nyaka chop Nyasaye ket wasigu duto e bwo tiende. To jasigu manotiek mogik en tho, nimar Muma wacho niya, Nyasaye noketo gik moko duto e bwo tiende. To ka Muma wacho ni gik moko duto, to nyaka ung'e ni mano ok oting'o koda Nyasaye, nikech Nyasaye ema noketo gik moko duto e bwo Kristo. To ka gik moko duto oseketi e bwo loch Wuowi, bang'e en bende enobed e bwo loch Nyasaye manoketo gik moko duto e bwoye, mondo Nyasaye obed gi loch kuom gik moko duto. Somo mar 2. Koro ka chier onge, to ere ohala mane wabedogo nikech joma otho. Kendo joma otho, ka joma otho ok chier bang'e, koso wan to ere gima omiyo wayie bede masira seche duto. Owetena wachonu adier, nikech mor man godo kodu kuom Ruodhwa Yesu Kristo, mano dhano ok nochier. To ere ber mane wayudo kuom kedo gi Ndiko Efeso, ka en adier ni joma otho ok chier. Kara wamethuru kendo wachiemuru, nikech kiny wanatho. Kik wuondu osiepe maricho ketho timbe mabeyo. Beduru gi rieko mondo we timo richo. Jomoko kuomu kia Nyasaye, awacho kamano mondo akuod godo wiu. Somo mar 2 gi kanyo. Somo mar 3, chiero mar ringruok. Ng'ato nyalo penjo ni ere kaka ichiero joma otho, koso ringruok manadi ma ginibedgo. To mano penjo mofuwo manade. Donge kodhi ma in iwuon ichwoyo kuongo tho, eka bet mangima. Bende gima ichwoyo ok en cham hie mabiro wuok bang'e, to en mana kodhi kende. Onyalo bedo mar ngano kata mar cham moro amora, to Nyasaye miyogo kido kaka oneno ni long'one. Kamano kodhi ka kodhi nigi kite owuon, to bende ring'o mag gik moko ok en kit ring'o achiel, to nitiere ring dhano, gi mar le, gi mar winyo, kod mar rech. Nitiere gig polo kod mag piny. To gig polo nigi duong' moro, kendo mag piny bende nigi duong' machielo. Nitiere duong' mar wang' chieng', kod duong' mar dwe, kod duong' mar sulwe. To chutho sulwe achiel rieny matek maloyo machielo. Mano e kaka chier mar joma otho bende chalo. Ringruok miiko e lo en gima tow, to chiere ka gima ok tow. Ka oike to onge gi duong', to ka ochiere to en gi duong'. Ike ka onyap, to ichiere ka en gi teko. Bende ike ka en gi ringruok mar pinyni, to ichiere ka en gi ringruok mar polo. Nitie ringruok mar pinyni, to bende nitie ringruok mar polo. Mane momiyo mowacho niya, Adam dhano mokwongo nodoko ng'at man gi ngima, to Adam machien nodoko roho machiwo ngima. To ringruok mar polo ok ema ne okwongo betie, to ringruok mar piny ema ne okwongo. Ka bang'e mano mar polo nobetie. Dhano mokwongo nochwe gi lo mar piny, to dhano mar ariyo noa e polo. Jogo mochwe gi lo chalo gi jal mane ochwe gi lo cha, to jogo mag polo chalo gi jal mane oa e polo. Kaka wasebedo gi kido mar dhano mar lo, e kaka wanabed gi kido mar jal mane oa e polo cha. To wetena, gima wacho ema, joma pod nigi ringruok mar pinyni ok nyal yudo gweth mar loch Nyasaye. Bende gima tow ok nyal bedo wuon gik ma ok tow. To winjuru mondo wawachne wach moro mopondo. Ok wanatho waduto to nolokwa ucha kademo wang', ka tung' mogik oywak. Nimar ka oywak to joma otho nochier gi ringruok ma ok tow. Kendo wan bende nolokwa, nikech ringruok ma tow ni nyaka rwakre gi ringruok ma ok tow.
adier gima tho nyaka rwakre gi ma ok tho. Kuom mano ka ringruok matho oserwakore gi ringruok ma ok tho, kendo ka gima tho oserwakore gi gima ok tho, eka weche mondike mano chop kare niya, tho oselo motiek chuth, in tho ere lochni, in tho ere lit mikelo, lit mar tho en richo, kendo richo yudo teko kuom chik. Wagouru erokamano Nyasaye mamiyo walocho kuom Ruodhwa Yesu Kristo, emomiyo wetena mahero, chunguru motegno ma ok ung'ingni, kutiyo matek pile e tich Ruoth, kendo kung'eyo ni tich mutiyo kuom Ruoth ok nobed kayiem nono. Somo wawigi kanyo. Anaseyie kuom Yesu Ruoth, asingora mondo Ruoth e yorene moseketho. Mae polo, pipolo be. Yo joma ler agombo mondo adonji kama masira onge. Yesu Ruoth aombo iri tamang'won akwayo kaparo gik maseketho Maroni osepenyo chunya ochandore malit, miyo awendo ni mamit. Pipolo be. Kama masira onge. Yesu Ruoth aombo iri nakwayo me akapoda maka mondo giti na kum mayo some yo male agombo mondo donjie kama masera unge ayo soro tawo rina mango na kwayo me akti jesa maria ja atineji kakaro mondo giti na kum pipolo be mayo some yo male agombo mondo donjie kama masera unge ayo soro tawo rina mango na kwayo. Hallelujah. Wayira bet wamosre jolweny mirembe ok awinj ka chalgo wamosre jopolo mirembe pod nyadichiel wamosre jolweny mirembe ting' badi ni Yesuwa maber ka ng'a ngima. Erokamano, ok adhi keth sa, adhi kawo thuoloni makende kendo aneno ka chokruok ber kabisa, kendo ok wadwa ni mondo waketh sa. E thuoloni abiro kawo mondo ami Secretary mar Central Nyanza, Bishop Johnson Olima, e thuolono ang' nikawo mondo mi nyis chokruogni kaka chalo. Nyasaye mondo ogwedh ahinya Bwana Secretary. Erokamano. Thank you very much. Ne jadolo wa maduong' motelo chokruok maduong' ma kawuono ma wakowe nyithindwa Bishop marwa mowuok Kombewa Seme, jodolo wa Bishop marwa mowuok e dala mar Mirunda Mbita, Father Unoron, Bishop marwa Woduguda gi pastors wa gi jodolo mantie gi members te wa mos rembe uduto mereba jolweny mofwal Nyasaye kama jongima. Hallelujah. Ne chokruok te ma Nyasaye oloso mane ok wang'eyo ni nyalo bedo ka odiochieng' ma kawuono, to en kuom chandro ma Nyasaye momiyo chokruogni obedo ka. Noganda wate wede osiepe modonjo ka mondo mi wachung' kod wadwa mosewito joge, wadwa Felix. Opakuru Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. An machung' nyinga Johnson Onyango Lima. Mokwongo watimo mos ahinya ne wadwa Felix kuom wach ma otimore kod min uteni. Atimonu mos mang'eny. En chenro ma Nyasaye. Ang'eyo ni kama untie gima uwinjo Nyasaye mong'eyo, to Nyasaye no emong'eyo gimomiyo ma otimore. Wan dhano, wan wele pinyni,
be kinde ma Nyasaye oketo ne ng'ato ok nyal ng'eyo. Koro Nyasaye noketo kinde ni mondo ma obedi, gimrang watimo onge, wago erokamano ne mosetimore, to waketo kuom kwe mar Nyasaye koyie, to Nyasaye obed kodu, omiu teko e seche ma temwane magere ni. Mokwongo wabikawo thuolo mang'eny nyaka ka church, wabro dhi mapiyo piyo nikech liel duong', wani watimre piyo nikech koth bende nyalo gowa. Koro ok wabi dhi mang'eny kaka jo kanisa. Abro mana timo introduction matin ne jowa mowuok maboyo boyo, machalo joluwa modonjo. Koro ka somi ti wave tidogi beda piny mondo kik wakaw time mang'eny wan dova kendo ne jobo chielo ka mondo kik kodhi maromre. Chokruok ma kawuono wantie ni en mar Musanda Holy Ghost Church of East Africa, kama ne wadwa Felix Lembe gi joge, otelnwa kod Bishop marwa kendo jagoro marwa Bishop Joaso Chung mowuok dala Makombewa. Jadi morwake welcome. Otene kod Bishop marwa dala Mambita Mirunda, Jaduong' Benjamin Obunga. Hallelujah. Wan kode Father Peter Oron mar New Alpha, jaduong' Fevre Chokruok. Erokamano jatelo warwaki. Wan kod assistant Asha marwa mar Ro Christian, jaduong' Wuod Guda. Jadi morwako jaduong', welcome. Wan kod Bishop marwa jaduong' David Sati mar Christian. Karibu jaduong', karibu ang'en tiwito minot, bet kod kwe ma Nyasaye buchung' kodi. Wan kod pastors magwa, kapok adhi e pastors, wan kod Bishop area, ma bende ni kode liandede jaduong' Joanna Uno Yowe, musiepwa, jadi morwako jaduong' Joanna. Erokamano jaduong' bed kod kwe, Nyasaye mong'eyo gimomiyo ma otimore, magi be nyikwa Joanna jowadwa ok oyot, to Nyasaye mwalamo dhi chung' kodi biro yowe kod dala mangima. Nyasaye ong'e gimomiyo obedo kamano. Wan kod pastors wako ka kawo sa mang'eny, aluongo nyingi ti wave. Wan kod Pastor David mowuok dala mar Eldoret. Wan kod Pastor Wycliffe Oginga mowuok Kolwa. Wan kod Pastor Kaiduso Yolo mowuok Oyani ei. Wan kod Pastor Geoffrey Ouma Nyabera Kisumu City Diocese. Wan kod Pastor Jeremia Odoyo mowuok e piny Manyakach. Wan kod Pastor Eric Safari mowuok Ng'wono. Wan kod Pastor Lawi Ojuka mowuok Sinyolo Jerusalem. Wan kod Pastor Samuel Otieno mowuok Nyamasaria. Wan kod Pastor Jojo Chieng' Abidha mowuok Manyata. Wan kod Pastor David Ogongo mowuok Kajulu. Wan kod Pastor Eli Osumba. Wan kod Pastor Antonio Gango mowuok Ndeda. Itie padi madawe. Wan kod daktere wa modonjo chokruok kod jodongo mantie awuone malo fwane chokruok. Jodongo ka nitie. Erokamano. Wan kod Leorite wa Leorite mantie fwane ne chokruok. Karibuni. Wan kod daktere wa mritonwa dolo. Daktere te wane malo, daktere mate mane chokruok. Daktere te. Erokamano. Karibuni. Wan kod mineji magwa mag pastors, bishops, mineji kaunti tawone malo mos chokruok. Erokamano. Ubed kod kwe ma Nyasaye. Jolweny te wafwane chokruok kama. Ang'eni ji te omoso dong' kamano. Dong' ji te omoso. Nikech kaluwore kod program ma wan go, ok dang' wakaw sa mang'eny. Wabedu kod kwe ma Nyasaye. Nyasaye otelenwa wate. Wakow nyithindwa gi kod kwe. Kendo ang'eyo ni en chenro ma Nyasaye. Erokamano. An mana wuoyo, an Bishop Johnson Olema mar Kisumu City Diocese. Organizer, welcome. Ano osiepe mabongo kanika. Erokamano. Chairman. Yudo kawuono kan kama opogore. Waburo.
pole osiepna organizer pole an jagoro ma Central Nyanza wan kode organizer marwa Bishop Bernard Bunanguto Makajulu East jani morwako Bernard welcome organizer erokamano watingwala ni Yesu wakama nionge gima nyalo rito gane pama duto mani kala na wegi kato nyalo rito nango onge gima nyalo rito yawani yere gima disike piny makno anka chiengi ko be ka Yesu biro duto ma uneno koro giniwa ka Yesu biro yawani ng'at marie koro mag jawar chiwo chunyi Yesu mokete ko omeyo yore nyaka wedala no omeyo na yore nyaka pedala no male yawani ngima Yesu singo ni jidu duto sae ok dwa chwech ne odhi ema odori jore nango odori jore haleluya timbadi ni Yesu wakama akawo thuolo ni amiyo Bishop area sae mondo gwidhenya kichung' imbe irwaki wendi nikech nyaka winyi duondi ok iwev to erokamano en jowach ni erokamano maduong' magone Nyasaye kuom chopo kodwa sama koro wachopene wasebedo ka chakre nyaka ne gine timre nyaka koro kawuono akawo thuolo ni mondo arwak ji duto manie chokruok maler ni chokruogni motele kod Musanda Holy Ghost Church of East Africa jokristo duto arwako welowa duto administration marwa madala ka wantie godo arwakogi kendo wan gi osiepna ma area MCA ma marwa madala ka arwake nyithind Nyasaye arwako welo duto mane dalawa ka nikech nomiwa sa matin an be ok adwa ni mondo akaw sa mang'eny an Johana Oyowe ma wuod Kisumu Kanyakwar awacho mokwongo ni kae monyuola kama wantie ni ka aparo maber aparo kuma odwa nitie taparo kuma od dawa nyicha nitie bathe kacha but en chon en higni machon koro nwawuok ka wadhi wago dala mwalo gi baba then koro noduogo dar joma nodong' kaendi koro bedo kamano nyithind Nyasaye modong' ng'eny ok wanyal donje sani koro mae kumonyuola roho mago bul kane ne wabire kapod wadak dala ka omiyo wasea kode mabor baba noa kode mabor nyaka baba nonindo wambe koro wadong' koro agombo na erokamano nyithind Nyasaye awasewacho history kaka nyithindwa gi notho koro kanyo be ok adwa nachak anuo kendo wanyalo wacho weche ma ok ni kare ka ok kamano nyithind Nyasaye jokristo Bishop Sagonu erokamano Nyasaye mondo gwedhu erokamano Hallelujah. Bas. Akawo thuolo makende mondo mi wabed kod kwe mago wendowa madonjo
Wabeda beda kod kwe. Wabeda beda kod kwe. Wabeda beda kod kwe nikech mago wendwa madonjo. Wating bado ni Yesu wakama. Amen. Wating bado ni Yesu wakama. Hallelujah. Erokamano thuolo makende. Adwa ni mondo akel jainjili kendo ne jatendwa mwaluoro adhi miyo thuolo makende mondo kaw thuolo mondo miwa wach Nyasaye kamoro amora ma intie. Kawageno rembe ruodhwa wan gi ngima moromo richo mawa Yesu luoko kod remo mano chierna to kuom Yesu achungo inie Lwanda na mar ngima Yesu Lwanda na mar Nyasaye wuonwa manyalo gik moko duto, wasegoni erokamano mondo ilos chokruok maber ni ka. Isekelowa mondo wawinj wachni kuom mano mosetimre. Yie mondo igwedhwa kuom ng'wononi e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Mokwongo, akwongo akawo thuolo ni mondo aduok ni Nyasaye erokamano. Kendo kaseduoko ni Nyasaye erokamano, takawo thuolo ni mondo aduok mos ne owadwa Felix kod minutene, entire family mar Jokoyowe, anyuola madala ka, wede kod osiepe moseyudore ka odiechieng' ma kawuono. Nyasaye koyie mondo ochung' kodu. Bende adwaro mondo atim mos ne Kudho Comprehensive School Fraternity kuom wito jogo manyocha ne gin go. Ng'ama nyibet go kakoro kine ok ber yot ahinya. Nyithindo kaachiel kod jopuonj, Nyasaye biro chung' kodu nikech Nyasaye machung' kodwa. Ok adwar mondo waketh saa mang'eny ahinya, to adwar mondo wawinj wach Nyasaye. Bende adwar naduoko erokamano ne Nyasaye ne political wing ma bende Nyasaye osekelo ka mondo riwre kodwa kuyo. Wabed kuom ng'wono mar Nyasaye mondo ka Nyasaye oyie otawa kaka wuono dwaro. An anyalo chando wach manyalo hogo family ma wachni otimore kuomwa, nikech kamoro nyalo bedo odiechienga mokwongo mondo sanduge makama obedie nyima. Ariyo to sebet, ang'wen to podi. Koro dachand wach ahinya. To wach bok dachandi, da wach ni Nyasaye ma jachung' kod ji. Mano ochung' kod Sadra gi Mesak kod Abednego kano oketgi e mach makakni. Nyasaye no koyie to mondo ochung' kodu. Ene monyalo howu, ene monyalo ritou, ene monyalo konyou. Adwaro ni mondo wawinj wach Nyasaye e muma mar Ecclesiastes sura 2 wesa achiel nyaka 6 wacho nang'o. Ng'ama oseyudo kane microphone moro makoso mono kabisa madang' ahogo chuny owadwa gi nyaminwa, to wang'eyo ni jowadwa gi to kawuono ni kod wach magiketo nyimgi kani. To in mikale kamoro opogore kod ma. In be nitie mikale, an be antie makale. To makale gi mikale samoro opogore kod ma. Emomiyo osiepe Kristo kawan ka to watemo mondo wakulre kuom ng'wono mar Nyasaye mondo wawinj gima Nyasaye nyalo wachonwa. Ng'ama oyudo somo no mondo som wayud gima ndiko no wacho. Owacho niya, ndiko no wacho kama: luoro Nyasaye e ndalo mag masiche. E kinde machal kod magi, e kinde mag chandruok ma piny chal kamagi, be wanyalo luoro Nyasaye. Owetewa gi nyiminewa
e thuolo mapindi kaka koro dhigoni, e kinde ma chandruok ni kaka koro mar owadwa Felix kod nyimine wariyo, en thuolo mar luoro Nyasaye. Som owacho niya, owacho wuoda kik oritiyo ni Nyasaye, wuoda kod nyara, wuoda kod nyiga, owetena kod nyiminewa man ka, ng'ata moikore tiyo ne Ruoth Nyasaye. Som to nyaka iyie neno masiche, nyaka ibed king'eyo ni biro romo gi gik mabeyo kod gik maricho. Ng'ata moikore ni tiyo ne Ruoth Nyasaye nyaka ing'e ni biro romo gi gik mabeyo kod gik maricho. Som bed gi adiera, wabed kod adiera, kendo tim sinani, kendo kik ibed maluor. Jongima, haleluya. E wach moro amora mikale, beda jadiera nyim Ruoth Nyasaye, tima sinani, lwenje kik golwa iye. Ng'ato ka ng'ato tima sinani, e gik mwakale, e lwenje mwadhiye, watima sinani e nyim Ruoth Nyasaye. Som kik wabed maluor, kendo kik wawe Ruoth Nyasaye. Jongima, haleluya. Gimoro amora mikale, mok kuom ng'awa, mok kuom Ruoth Nyasaye, kik iwe Nyasaye. Ng'euru niya, gik mabeyo be nyalo golowa kuom Ruoth Nyasaye, gik maricho be nyalo golowa kuom Ruoth ng'awa. Koro kata e thuolo mikale ber, kik wiyi kod Ruoth Nyasaye. Kata kiwiyi thuolo mikale rach, kik wiyi kod Ruoth Nyasaye. Kaka jowadwa gi koro kale mani, peny mane Nyasaye omiyogi ni en peny matek miwuoro. Gima kik timre, kik wigi wil kod Ruoth ng'awa. Som owacho niya, kik wabed maluor ka masira moro makowa, wamok kuom Nyasaye, kik wawe Nyasaye. Kisemoko kuom Nyasaye, to Nyasaye biro yudo duong', nying Nyasaye biro yudo duong' e gimoro amora mikaleno. Haleluya. E gimoro amora makaleno, kik wiya wil kod Ruoth ng'awa. Kata gino ber, kata gino rach, to kik wiya wil kod Ruoth Nyasaye. Som wamok kuom Nyasaye, kendo kik wawe Nyasaye, mondo wabi wayud duong'. Jongima, haleluya. Wang'eyo ni ringrewa ma wan go ni ibiro muki, kiruni biro dok kuma notimore nade, kuma noaye. To ka ndalo norumo, to wadhi yudo duong' kod osimbe. Nyasaye dhi chwonwa osimbe malich ahinya, nikech nyowa kalo peny matek, nyowa loyo lweny matek, nyowa tiyo matek ni Nyasachwa. So jongima, haleluya. Be uneno ka wachno yot, mondo wayie gi gimoro amora wayie gi gimoro amora motimorenwa. In kaka jakristo, an kaka jakristo, idwaro ni mondo ayie gi gimoro amora motimorena. Gino ber, gino rach, ayie kode. Som wayie gi gimoro amora motimorenwa, kata ka wayudo wich kuot kod kuyo gik mwakale, bed ng'ama odhil. Jongima, haleluya. Jongima, haleluya. Wabed jomodhil. To tek an basewacho ni en piny matimo ang'o, to kata en piny matek, to wabed joma timo ang'o, jomodhil. Som kaka itemo gimiluongo ni dhahabu mondo ne ka mach nyalo lenye, wan joma nyuol Nyasaye luongo kendo yiero, wan be itemo wa yore mopogore opogore. Nikech kik ipani kiseyie kuom Yesu Kristo, to koro en mukati mowir gi blue band, koro ka en ondelo. Nikech yie miyie kuomeno, yie miyieno nyaka timruok nade, nyaka teme, to nyaka teme kod mach, ok teme gi gima yot. Wagenuru kuom Ruoth Nyasaye. Jongima, haleluya.
ka wageno kuom Ruoth Nyasaye, Nyasaye biro konyowa. Tiekna wachno gi Jo-Thesalonika sura 5:16. Atieko. Jo-Thesalonika, not Jo-Thesalonika, Jo-Korintho. Mokwongo 10. West 10 nyaka 13 kende. Ento owacho niya. Emomiyo ng'at maparo ni ochung' motegno, jothurwa miparo kapo nono ni paro ni chung' motegno ulok nyal yuoyi to emomiyo ng'at maparo ni ochung' motegno, kiparo ng'at ni chung' motegno, jonge manyowa wero ka wer manyo donjo ka nyowa wero nang'o kangi Yesu okayiengini, kangi Yesu Ruoth okayiengini, chalo gi yath motie yaora, okayiengini. Koro in ng'ama nyo paro ni ok nyal yiengini. Ndikono ka Paulo ndiko ne Jo-Korintho, to ndiko ne Jo-Korintho kowacho negi niya, ng'at maparo ni ochung' motegno mondo tang' kik podhi. Nitie gik mabiro mulo ngimawa manyalo miyo wapodhi. Nitie gik manyalo golowa wang' yo manyo waseyudo mar Jehova Nyasaye magigo terwa kumachielo. Koro kanyo iparo ni isenyono piny motegno, tang' kik ipodhi. Som onge tem gik mwaneno wakalegi ma useyudo mopogore gi tem ma ji duto oyudo. Jowetewa oseyudo tembe mopogore opogore. Jowetewa oseyudo masiche mopogore opogore. To ndiko wachonwa nang'o? Mondo watang' kik watim ang'o? Wapodhi. Som Nyasaye en jadiera. Nyasachwa en jadiera. Omiyo ok oyie Nyasachwa ok oyie mondo yudo tem moingo tekreu. Joka wuon riaga ma uneno Nyasaye omiyo uni. Nyasaye to neno ka gima omiyo tem moko ingo tekreu. Omiyo piny munyalo timo mokal. Kutimoru nono kuboru e bor Ruoth Nyasaye. To ok en piny makalo yot. Ok en piny matimo bote mang'o yot. Wende mwawero puonjowa ni mor manie dala Ruoth kwaloyo lwenye kwadhi timo ang'o? Wadhi yudo mor to nie dala Ruoth, to mor manie dala Ruoth no kwaloyo lweny to magi e lwenje. Jongima haleluya. Jongima haleluya. Wan gi chir kwating'a chayo Yesu kwachiko kar bworo. Wan gi chir kwating'o chaye Ruodhwa. Wan gi chir kwating'o chaye Yesu kwachiko kar bworo. Wan gi chir kwating'o chaye Ruodhwa. Yawa ng'oma dimwang' ka waketore kuom gima ber. Lwenje mabiro mago temo yie ma wan go. Ng'oma dimwang' ka waketore kuom gima ber. Lwenje mabiro mago temo yie ma wan go. Lwenje mabiro, lwenje go temo yie mwatimore go nani? Ma wan go. Tiekna wachna mondo wabed piny. Nyasaye en jadiera. Omiyo ok oyie. Nyasaye ok bi yie mondo yud tem moingo tekre. Mondo wayud tem moingo tekrewa. To nomiu yo. Owadwa gi nyaminwa mikalego asewacho ni kata in mibet kani nitie piny mitime dalani kanyo. In mibet kani nitie piny mitime odi kanyo. Haleluya. Tie piny mitimo no. Ndiko ni wachonwa ni Nyasaye. Paulo ka ndiko ni Jo-Korintho to konegi niya, ok obi miyowa tem moingo tekrewa. To kapo nomiyo watem biyo kanyo medwa tieko go. Owacho niya. Nyasaye en jadiera. Nyasachwa jadiera. Omiyo ok noyie mondo oyud tem moingo tekrewa. Ok obi miyowa tem moingo tekrewa. To nomiu yo. Kanye madwa ni winji. Mondo yuda ni gimoro amora ma intie mikale machando ngimani. Kaka wan dhano nitie gima kichiew to kiparo to nindo ok timre nade? Ok teri. Ineno nyaka piny timo ang'o? Ndiko no wacho ni Nyasaye jadiera. Som Nyasaye en jadiera. Omiyo ok noyie mondo oyud tem moingo tekreu. Ok obi yie mondo wayud tem moingo tekrewa. Kata chal nadi
to Nyasaye ok bi yie mondo wayud temo ingo tekrewa kata liet machal nadi. Ruoth biro chung' kodwa. Ochung' kod Sadrak, Meshach kod Abednego kolutie mach. Ma Sadrak Nebukadneza wacho niya, naluto ji adek e mach, to koro aneno ka gin ji adi, ji ang'wen, to ng'at mar ang'wen to chal gi Nyasaye. Oneno ng'at mar ang'wen ka chal kod malaika. Emomiyo gimoro amora mwakale Nyasaye oro malaika ne mondo chung' kodwa. Haleluya. Haleluya. E gimoro amora mikale Nyasaye oro malaika ne mondo chung' kodi. Ok obi weyi mondo lweny oloyi. Som to nomiu yo. Nyasaye biro miyi yo mawuok e tem moro amora. Nyasaye biro miyowa yo. Joka wuon raga Nyasaye biro miyo yo muwuok go e temni. Som kendo nomiu teko. Kendo Nyasaye biro miyo teko mar dhil gi temgo. Bibed piny. Nyasaye biro miyowa teko mar dhil gi gimoro amora ma wakale. Nyasaye biro miyowa teko mar dhil gi masiche ma waneno. Osiepe Ruoth, mane wach ma Nyasaye omiya mondo wapuonjrego kodu e thuolo machal kod ma. Jongima haleluya. Jongima haleluya. Adwa naduok erokamano ne jotelo mag od Nyasaye mopogore opogore. Ang'eyo ni kama wantie ni Nyasaye okelo jotende mowuok e kanisni mopogore opogore, mowuok e dinde mopogore opogore, mondo wabi wariwrego e nyasi ma kawuono ni. Adwa narwaku wuon Oron, adwa narwaki jadolo Matin, adwa narwaki jadolo David, koganda mar Msanda Holy Ghost Church mangima. Kech wan be wawito joma nyo biro tiyonwa tich Nyasaye nyime. Jongima mirembe uru. Ka Nyasaye oyie ma jang'wono otim kaka ng'wono ne obed, kendo Yesu mondo obed Ruoth. Jongima haleluya. Kata tembo buro tabira bira romna. Jalewo. Mademe ateko adhigo nyime alochi. Mademe ateko adhigo nyime wuora. Mademe ateko adhigo nyime alochi. Isango bime ateko alo masiche japuo. Bime ateko alo masiche japuo. Lonyane no kedo riembo thuondi sira. Lonyane no kedo riembo thuonde dok chien. Lonyane no kedo riembo thuondi sira. Lonyane no kedo riembo thuonde dok chien. Joma Yesu yero no buda minga e polo. Joma Yesu yero no buda minga e polo. Gene buda minga gi joma loyo kitke. Gene buda minga gi joma loyo lwenj pi. Gene buda minga gi joma loyo kitke. Gene buda minga gi joma loyo lwenj pi. Isango bime ateko alo masiche japuo. Bime ateko alo masiche japuo. Lonyane no kedo riembo thuondi sira. Lonyane no kedo riembo thuonde dok chien. Lonyane no kedo riembo thuondi sira. Lonyane no kedo riembo thuonde dok chien. Sango kaka ng'ato tiye kako yudo e polo. Kaka ng'ato tiye kako yudo e polo. Joma wuok ayore Yesu ng'eye e polo. Kama wuok ayore Yesu ng'eye nene. Kama wuok ayore Yesu ng'eye e polo. Kama wuok yawa Yesu ng'eye nene. Jaloch maduong', Nyasaye manyalo gik moko duto, erokamano kuom mago mimiya mondo wapuonjgo ogandagi. Los chunywa tibednwa Nyasaye to wabed nyithindi e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Wapam wani Yesu wakama. Haleluya. Dak wapam wa motegno, wapam nyadichiel. Haleluya. Erokamano. Aparo ni kod church watieko.
Kendo adhi kao microphone amiyo MC. Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Erokamano church. Erokamano ne kanisa. Kanisa erokamano maduong' kuom pidhowa wach. Dagomb kwayo kakulora e nyim dolo ni aneno ka our able governor of Kisumu County, Professor Peter Anyang' Nyong'o donjo. Aneno kotemo miel mathin. Koro kanisa kuyiena dakika 5 kende. Ano ka governor chunye gombo no miel bulni. Biya ka. Ada
Erokamano. Haya. Asante sana Muga. Gavana pod tin. Lengre. Iwinjo gima timore. Gavana pod tin, constitution emwadoke, wach mar 10 years waketho. Gavana pod, ineno ka gavana mielo bul? Mielo bul marach. Kora kiani ochalno jaro odong'. Sawa. Erokamano. Wadhi mbele gi program. Kaka wadino. Kindly akwayo kik mondo mi kel chochni mathin. Adhi luongo school head of institution Kudho comprehensive, please. 3 minutes. Then aluongo nyimine fellow. Then abro dwoko ne chief microphone mondo mi proceed. Kudho comprehensive head of institution, please. In the meantime, samagi biro abro kwayo MC Mako MC Joash Muga, please. Recognize the presence of leaders Mawango, Jotendo Mawango. Wan kage joma ng'eny manokonyowa lielni mokwongo wan kod Nam Lolwe kochung' kod wadwa Aaron John manotayowa e wach malielni mwachopo sa mwachopni. Wan kod wadwa Chunyo Nagi Mede be wan kod okae wagonu erokamano kabisa. Wan kod Eric Omoni sisi kwa sisi benono chung kodwa lielni wagonu erokamano kamoro maintie. We call on the presence of Yetedume warwaki kama wantieni wadhi adhia kamano kaka sadhi. Wan kod MCA Swaga warwaki kae pinyoserwaki chon. Feel at home. Karibuni walimu. Thank you very much, MC. To the family, bereaved family, Brother Felix, our governor, distinguished guest, I want to take this opportunity to send my pole to the family and even the entire Central Zone fraternity. I'm the representative of NAT in Central Zone, and therefore I want also to bring to the attention of the gathering other members of the NAT office who are with us before I welcome the head teacher, Kudho Comprehensive School. We have our brother Juma from Manyata Zone. Thank you. Brother Jojo Kuta from Ragumo. We have our sister Wilkista from West. Sister Milka from Kisumu East. Then we have Sister Nelly from Kisumu Central Sub-County. Allow me also to welcome our steering, Mr. Wasingo Ken, to say a word because he is now representing the NAT office, the executive secretary in this gathering. Thank you. Thank you, my brother, the BC Central. Nyasai Ber, Osechete. Yes, on behalf of NAT Kisumu City, wakelo kuyo wa Makende, ne family mar Felix, kanyakla gi Kudho Primary School Fraternity. Onge mwanyala wacho mang'eny, ta wacho ne Felix, ni saburi mane pastor somo mokwongo cha, ema kori bede tiende. Otimore marach to en chenro ma Jehova Nyasaye. Adwaro wako our principal Kudho Comprehensive School mondo owach matin. Karibu madam. To the family of Felix, our governor, the church, ladies and gentlemen, I greet you all in the name of Jesus Christ. I'm here with the entire staff of Kudho Primary School and JS. They will just wave.
The class teachers of the deceased children, kindly step up and wave again. You can say the class. Elijah Muga, class teacher 7 winners, class ya Kelly Brolin. Poleni sana. Hello, Ibrahim Tua, class teacher, grade 3, was the teacher for Hillary. Thank you. God is good. Eric Airo, class teacher 9, departed Saul Wayne. Thank you. Thank you very much. I'm here with the BOM members, some of them, BOM Kudo Primary School, kindly say something. One of you to say something, the rest you just wave. Thank you, HOV. I'm Raphael Onyangolo, board member Kudo Primary School. To our governor and to the bereaved family, we want to say pole for the loss. And I want to also reiterate that this is not the first loss we are getting from the dams we have around. It has happened to our school several times, and I will seek the indulgence of our governor, please. Do something, even if it's a matter of filling the dams so that we don't experience what we have experienced in the current time. Kindly, please do something. Thank you, Madam. Thank you so much, Ms. Buanolo. Kidogo tu the fraternity school warwako mheshimiwa Rosa Akinyi Buyu odonjo mawinjo mana tik governor. Mama donjo mawinjo mana ka governor makoro dumka. Please, madam, proceed. Okay, thank you so much. Allow me to call upon the PS of Kisumu Central. Kindly come and say something. Amos oganda mobiro konyowa ko nyithindwa gi nokweuru okweuru kendo e thuolo ni adwa ni mondo mi akaw arwak PA chairs magwa ma Kisumu Central Sub County mondo mi gin bende giwachi achiel ariyo adek. I'm one of them as the PA chair of Kudo Comprehensive School. So I want to welcome our chair to say a speech. Chair, welcome. Erokamano. Okwe uru jothurwa. Okwe. Erokamano. Waduoko ne Nyasaye erokamano ma omiyo kawuono wachokre ka ne gimotimoreni. It is indeed a very sad affair, and it is a very